referring. Ka odhi e twak kwa mano makawuono eni okinyi gi odhiambo ywak igolo e wi arita kwe ma onjaore. Gino mane ochako e bombe madongo pacho ka osenyare e thoth gwenge ma pacho kae. Mamedo ji luoro en kao ngima joma jonjore go kwalo ka gitiyo gi bonde kanyakla kod pende. Ywak bende osegol ka isundo obila mondo med kaso arita kwe. Ang'o momiyo njore omedore pacho ka? Ang'o minyal tim mondo tieke? Wacho kod Fatuma Nyerere mano mar Winam Social Justice Center e twak machalo kod amendie ka entiere achiel kachiel e studio wa mano ma Kisumo. Oimore Fatuma machiegni e Ramogi TV. Oimore. Erokamano ahinya kuom riwori kodwa e odhiambo machalo kod amendie. Ineno ripode ma bende ogol kanyo e gwenge mopogore pacho ka kaluwore kod weche mag arita kwe. Ang'o momiyo omedore kaka entiere sani? Gimomiyo arita kwe omedre nikech ngima oseidho malo. Gik moko bechgi oseidho malo ahinya. To yore ma pesa osebedo matin. Tije osebedo ka onge kuom especially youth. Vijande matindo tindo gionge gi tich, gionge gi yore mar tich. Koro gineno ka solution ma ginyalo timogo en timo anjore ka ginyalo yudo kaka ginyalo bedo gi ngima maber kata kaka ginyalo survive. Ng'eni emano ero ka iwacho ni weche mag kata njore mag bende medore gin kaluwore kod weche mag onge tije. Aneno ka jotelo mamoko bende wacho weche makamago. Ang'o momiyo sani? Ang'o momiyo nikech bedo ma onge tije en gino ma wawach ni osebedo. Ang'o momiyo sani koka giwuok oko ka gidonje weche mag njore? Aparo ndalo mokalo kanyo ni wan gi issues mar politics. To koni ne wawacho ga ni giyuko jamna. To sani wach jamna oserumo. Koro kuma ginya yuko jamna to onge. Koro ka onge jamna sani gineno ka emomiyo koro timbe mar njore no osemedre ahinya. Then wan gi issue mar unemployment mar youth. Ka onge employment emamiyo samoro youth donje timbe maricho go. Eka ginyalo yudo kaka ginyalo yudo pesa. Koro there is that gap ma ni wa politics kuma ne giyudoga pesa handouts kum politicians to sani waonge gi handouts go. Koro nyaka gimany other ways mar yudo kaka ginyalo survive. Ing'eni Fatuma bende gima medo buogo jopiny en kaka gitiyo gi ang'eche, gidonjo gi weche kata ka gikwali to gidwaro ni mondo gihinyi. Samoro bende ng'enyne bende sani koro gineko kendo giweyo gi ji hinyruok ma modhuro. Ang'o momiyo wach mar hinyo jini bende donjo e sama gitimo njorego? Sama gitimo njorego gitiyo gi drugs. Gitiyo gi drugs ma osebedo ka yudre e gweng, especially in the slum areas. Wan gi drugs mang'eny ma sani are accessing to the community. Kata cocaine wan go, kata heroin wan go, ginjaga ma kawaida ma wase ng'eyo nitiega. To samoro be gimedre gi madho kong'o mang'eny, ma kong'o molos marach, moken kong'o maber ma Kenya Bureau of Standards ose puodho. Koro emomiyo ni ka gimedo gik marichogo, omiyo gitimo anjore to samoro kata gihinyo ji nikech they don't even understand themselves. Gikiare ni gin jomage nikech hasta gisetiyo gi yedhego ginyalo timo gimoro amora out of ginyalo kata neko, ginyalo kata hinyo ng'ato nikech gineno ka en dhano. Koro yedhego ema ketho pachgi to miyo gineno gitimo timbe ainago gihinyo ji kabisa. Nyerere e konde mamoko bende ntiere wach miwacho ni bedo ni kata obila ma pacho kae ntiere kaka sani ok kao kata ok oketo maino margi ahinya e weche mag kedo kod njore madhi nyime sani. Mae dibed ni en adier koso en ang'o motimore momiyo iwacho no obila ok oketo maino gi ahinya?
What ne obila temo, to kata ka gitemo, we also have structures within the community. Nikech wachako gi nyumba kumi. Ka wachako gi nyumba kumi, wan gi elders be. After the elders, one community policing ma link the community and the police. Koro jogi onegonegi med strategy nikech as time goes jogi be med strategies mar timo njore. So security teams also are supposed to innovate strategies maginyalo advance on how ginyalo harness issue mar insecurity. Nikech jogi koro gibiro gi system gi strategy machielo. The security instruments are also supposed to invent other strategies maginyalo tieko kata reduce the issues of insecurity. Sama iwacho winjo kiwacho mano jo nyumba kumi, dibed ni ntiere rem moro mantiere mowinjo mabende koro miyo ni oginyal tiyo maber ahinya mar kedo gi jonjore ma sani owuok, nikech iwinjo ni gitiyo gi bonde, gintiere kod bonde ma gitiyo go timo njore magi, to joma timo chenro mag nyumba kumi gi gin gionge gimoro amora ma giritore godo. Kedo gi ji ariyo gi kaluwore kod gik ma gintiere godo bedo makare. Mano to en adier. The nyumba kumi kata elders kata the community policing mantie within the communities gionge gi arms go. To be aparo ni police, there is lapse in the police nikech onegonegi ne kaka ginyalo mako bundego to giduoke amari kakoro giwe bede community nikech bundego hinyo community. Then there is the issue of bundego jogo golo kanye. Dungi nyaka bed ni giyudo kuom police go ema koro ginyalo yudo bunde ma gitiyo go timbe maricho go. Koro onego ni police gineno kaka ginyalo work on kaka ginyalo kawo bunde mantie gi joma richo go eka koro wanyalo reduce the issues of insecurity. Because as the community can just inform the police na giwacho negi kama maybe jogo dake, jomaricho go dake. Ka gisang'eyo kuma gidake ginyalo neno kaka ginyalo dhi to giomo ka en bunde go ginyalo neno kaka ginyalo omo gi. Joma timo njore gi gin nyithiwa, gin joma wan go e community to the community knows where these people are. Koro onego ne gimi the police information gine kaka wachak luwo from there, wane ka wasemiyo the police report. Pogi kao step koro wane the other issue the other step wanyakao ka gigo poko ka amsigo poko bedo recovered. Luoro moro ma bende jopiny bedo godo e kinde moko en ni sama gidhi gifulo to idwaro ni mondo wang gichung e do ka gisiemo ni en ng'ane. Luoro ma bende gintiere godo ni jowetegi biro duogo kendo koro chulo kuoro. Ere kaka inyal rit joneno ma bende dwa wuok oko kendo koro mondo osiem jonjore? Protection no onego no bet nikech samoro witnesses bedo ga hinyore ga nikech kise tero issue e police to samoro the police leak information to the ng'ato mise tero wachne no to ka gima chal kamano timore hinyo ng'ama osetero report to samoro otero report mar konyo. Ka gik machalo kamano timore emomiyo ga samoro ineno ga kata ka cases timore giluoro kata tero wach nikech ng'ato kodwa bedo witness nikech onyalo bedo leaked to the ng'ato mose mak to samoro issues malo be miyo there is a leeway nikech there is a right to bail and bond. Samoro ka ng'ama rachno kosedoke community onyalo on the other side dhi hinyo ng'ama osetero report no. Mano is also a very risky thing that is happening in the community ma ok ber. Onego ni wane kaka wanyalo tiyo maber ka ng'ato tero information to the police onego ni obedo confidential. Ki police leak information to the maybe the person who the criminal maybe go so that whatever issues mar furthering that harm to the person who reported maybe that case.
Erokamano ahinya Fatuma. Kabende mana e jumani jatend piny mano William Ruto noyango ni idhi ti kod obila mag majoni kata GSU kanyakla kod kweth makende magidendo ni Rapid Deployment Unit e kuonde ma jonjore omedore ahinya e chuny boma ma Nairobi. Ka kuonde mamoko tiwacho ni atiyo gi majoni mano koro odhi ahinya, obila ma kawaida kata National Police nyala kedo gi njore mantiere sani. Ere rach mar tiyo gi majoni e kedo gi njore mantiere sani? Aparo ni waseneno gimosebedo katimore, especially e Kisumu kae, on the issues of post-election, sama gikelo reinforcement. Samoro gitiyoga gi majoni go. To majoni aparo ni gin joma obedo trained wach issues mar bed gi communities. Samoro gikia kaka ginyalo approach gi, and that is why wayudo ka wan gi issues, a lot of violences ka wayudo ka jogo biro in the community. Jogo samoro kia kaka ginyalo coordinate gi ji. It is different from maybe the police service mose bed ka tiyo gi jo communities. Ging'eyo kaka ginyalo hando gi, to ging'eyo kama ginyalo donje gi force, to ging'eyo kama ginyalo donje gi issues, maybe even dialogue sani watiyo gi issues mal dialogue with the police. Koro mano is the difference that I think on the training. Majoni osebedo trained yore mopogore gi the community, gi the police service. Erokamano ahinya. Koro kawatieko gima maduong' mabende jopiny penjore to koro ang'o mowinjo bed ne gitimo, kenge mage mowinjo bed ne gikaw ahinya. Ing'eni sani koro ji dhi e sikuku mar abura mano mar Christmas, to e kinde gi bende wacho ni nitiere kaka weche mag njore medore ahinya kuo mag udi. Jopiny ting' mane winjo bed ne gikaw, ang'o mowinjo bed ne gitimo? Aparo ni onego ni gine kaka ginyalo recover the armory. The arms mosebedo gi the criminals or the jojore mantie within the communities. Ka ginyalo recover those armory, then issue of confidentiality, nikech aparo ni wan gi structures ma can also be of help on issues of security. Ka wang'iyo ni from the nyumba kumi, wadhi community policing, wan gi elders manyalo be konyowa tero information on how jogo nyalo bedo ginyalo mako gi to giter gi court. To ka gisetero gi court ginyalo dhi kata odhiero kata jela. Koro kuma ji nyalo bedo gi relief mar issues of crime ma happen sani. Aneno kedi ka ng'ato bende penjo iwacho wach mar onge mar tije ahinya ne rowere, ka bende opime kod apedha ma bende otime boma ma Kisumu, kuma bende ni loro kuonde luoko geche ma iwacho ni magi miyo rowere tije. To kako loro kuonde makamagi, dong mano dhi medo weche mag njore? Aparo issues mar improving the Kisumu city has also affected issue mar security. Nikech yudhe mang'eny notimoga tij matindo to tijego kose lor kata kasani gimedo lor tijego. Aparo ni the issue mar insecurity dhi rise nikech jogo onge kuma gidhi tiyo. Ka washes oseloro, koro sani nyithindo yawuoyi mane tiyo e kawash gidhi tiyo kanye. To ng'ato samoro en gi dhako to maybe gi nyithindo ariyo gi nyithindo matindo. Koro ere kaka onyalo yudo kaka familia ne survive, kaka familia ne nyalo chiemo. Emomiyo ni ineno ka issues mar insecurity bro rise. To sani wachako winjo ni issue mar kazi kwa vijana osegol, onge kazi kwa vijana kendo. Koro kuma vijana go bro dhiye en mana timbe mara njore, kwalo sim kata house breakages bro bedore mang'eny. Ema paro ni issues matimore sani, they are not favoring the youth. Erokamano ahinya. Sawa benda neno ka ochopo e giko mare mana kaka achiel kuom jokedne ratiro mag oganda. En wach mane mogik ma bende inyalo weyo godo jonenowa? Anya temo wacho ni
onego ni wabed gi dialogue gi the police service nikech sani there is room for dialoguing with the police service. Wane kaka wanyalo address issue mar confidentiality nikech ka watero report ka police watimo nang'o ginyalo konyowa nang'o kiko ng'atno bedo violated by maybe the criminal ma report oseter. Koro onego ne wane kaka wanyalo discuss issues go, wane kaka wanyalo konyore, kaka wanyalo bedo gi arita kwe man gi kwe. Erokamano ahinya janeno Amano Kanyero Fatuma Nyerere mano mar Winam Social Justice Center boma ma Kisumu ka waroro matut kata oloso matut e weche mag arita kwe mabende osenjaore pacho kendie kinde ka kinde. Erokamano ahinya kuom tudri kodwa odhiambo mano makawuono.